mane ungo tudwani otim nango to no chake kanye to chopo nyaka kanye. Koro osebedo ng'anyo chakre last week. No achako ng'anyo chakre last week Monday. Wadwa mana justice to be served unto us. Wadwa serikal winj dondwa. Koro last week no ng'anyo nyaka e parliament around Thursday. Asto no achiwo petition. No achiwo a petition e parliament. But e parliament kanyo no rado gi health committee chairman mano MP mar Seme Dr. Nyikal. Kasto no wayo kode okona ni odhi fuatilia gi weche wani nyaka kuma dhi chopo. Koro on Friday be no anga gi petition moro mano ne giwa submit nyaka e Ministry of Health. No atemo submit lakini security manin ga kanyo negi tamore mondo submit petition no. Laki podino kwa give up no kech wadwa wachni obedo solved once and for all no kech weche internship. This is not the first time ma wan gi ginene wan gi misira e wach internship ni nyaka last year nan gwa gi wach mar internship gi by the then CS mar health na kumicha mano dwaga ngado salary stipend mar interns to jino the ng'anyo last year to ginene no ayombo ng'anyo no to emomio nyaka sani wan sure nyaka mai pod wadhi yombo. Justice is going to be given unto us. This is not the end goal. Koro kawuono no achopo mondo watem submit the petition. No kech no atemo submit last year to negitamore. Kawuono CS Duale ninga gi meeting MOH kanyo no dwaro garado kode lakini the security no dagi. But petition negi ye kawuono no oro representative ye kanyo kasto no achiwo petition wa secretary mar CS Duale to one very hopeful petition onyal dhi chopo ne CS Duale to wadwa ni osom gigo no kech wach internship ni it is very unfair and it is very unjust for us. No kech one this month no ritoga salary by month end kasto warito salary kasto gimawa yudo and revocation. Koro wachni obedo it's very painful to us because kineno most of us onge ngama wacho ni hakuna mwenye ame spend less than 70,000 e watch internship ni. There is no one. Angi classmates moko noter Garissa, moko noter Lodwar, anotera Isiolo to Dalawa no Waondo. Like there was a lot of we have invested a lot in Wachni. We have invested our money. We have saved life already during these 3 weeks. We have invested time and money and energy. Koro, one very hopeful that this thing is going to reach the CS Duale kendo wangyo ongeo already ongeo gimadi dimbele kai. To one very hopeful be nyalo chopone President, His Excellency William Samoei Ruto. No kech pesa budget ingeni only 306 to budget wa bibedo mana 400 million kanyo. Ok mang'eny kende to wawinjo pesa nitie ok ni pesa onge ka Harambee Stars no yudo 600 million to nases koro maini sayang ngate tira to en bosa cholo nyaka ng'ato. Yeah. Timo CPR save a lot of lives coach Isiolo coach which is an hardship area. Mo winjo be ka ni medigi moro matin. Yeah. Hardship allowance. Kevin in bende ne dhi ng'anyo. Yes. Ang'o gini manie petition motero. Koro petition weche mage madongo manu ketwe. Awinjo ko wacho ni geno maru en mondo mi weche gi ochop ne jatend piny ka chiel gi